Oimore nyakoram gajuang harwaki ni machiegni chendo mara many pinta e prayo kod achiel dueno mar aboro gana riyo prayo kod adek waiko ni mathoth kod kod mano mar twak makoro dhi mbele kar bagoromo mar Bomas twak mane kind piny owacho gi kweth maketo piny owacho tesre One Kenya Azimio la Umoja One Kenya Alliance wadhi ng'iyo weche go motendre kod twag na hinya kotendre kod mago mag thieth nyakoram gajuang ka bende koro riwruok mar lakteche mano KMPD bende koro dwaro ni twagno Wanyuwaki weche go mag thieth e pacho ka bende koro giwacho ni osebed ka iweyo keto tenge gi piny owacho en bende gino bende wadhi go e mbaka kanyo gi jagoro maduong' mar KMPD mano kanyo Dr. David Atela ma bende nyakoram gajuang adhi chopo e studio ka mondo miwago kode mbaka e wi chal mar thieth e counties waduto ma pacho ka counties 47 ka bende ywak margi en ni piny owacho osekelo tenge weche go motendre kod yuto mar yedhe kod gi thieth mantiere kuonde go mag thieth nyakoram gajuang ka bende gi ywak ni piny owacho keto mana maine weche go motendre kod gedo mar osiptende mano biro mana bang' weche manyien to mokwongo kaka pile magi thund weche. Portal is lagging because you cannot access the portal any time of the day. I don't know if I will be able to report by that date because the fees are high. Midhiero podo kwako chenro mar oro kwayo mar yudo hola mag somo ka jopuonjre koro riede apise mag help kamanyo resruok. To kichopo e town ka tiyudo ko yugo pong everywhere. To gilando mabene korela nitie. Oningo githiedhnwa pi makata ka chopone wananchi to kik giugwa from iyo tuo. Oyangore ni tuo nyaldie makoro lak nyaka Nyatike kaunti ma Migori kendo jotuo yudo thieth. Miyo maja ohala ma itudo gi timbe uso yedhe mamero ji ochwalo bura e doho mar geng'o meko mare. Machiegni nyakoram gajuang erokamano kuom RAMOGI TV mondo mi weche go manyien anyalo nyisi ni waikore yo makare mar kelo ni weche go e yo ma owinjore be thuolo mar miwa pachi lai mar tamachuo kari adek auchanono ka bende wantiere mbui kanyo live e Facebook wantiere YouTube live bende kawuono wantiere Twitter live nyakoram gajuang be thuolo mar miwa pachi duto e lai go duto mag tudruok wantiere gi jaloko marwa ma bende iluongo ni Elizabeth Otieno nyinga Lydia Okeyo machiegni Wacho kod mago mag somo kama yudo ni madhidu achiel bang' migawo mar somo ya mbui mar oro kwayo mag hola kod sire jopuonjre madonjo e kuonde tiegruok mamalo e thurka lai ma jopuonjre mamanyo konye e wi oro kwayo e mbui ne bor mokale apis duol mar help mano machiwo sir ne jopuonjre ma thurka ka jafwamb mar Judith Mondi lero no wathoth jopuonjre mano chopo apise mag help koni mbui mar oro kwayo no Okiaure mayot ka jopuonjre moko to pok ochopo higni 18 bende ne ohuma ahinya kaluwore ni ok oyiene gi kawo hola nikech gionge kod opande. Magi gin jopuonjre mane otimo penj mar klas 12 higa ma okalo. Lai marabora ni yare malo karidore piny nyaka e ndara en mar manyo duoko e wi midhiero magiyudo e kinde magioro kwayo mag hola kod sir kokalo e mbui mar piny owacho. Ka nitie jonyuol kod jopuonjre mamoko wuok oko mar Nairobi. Gi jumbe 2 kende to piny owacho loro chenro mar oro kwayo. Jatatiji mar duol machiwo sir mar omenda help koni maromo jopuonjre 60,000 kende ma oseoro kwayogi e wi kwan mar jopuonjre 260,000 ma owinjo or kwayo. Jopuonjre ma ochopo ka koni gin kod tich matek e oro kwayo ka moko rito nyaka saa 7 mar otieno mondo mbui mar oro kwayo chak tiyo. Portal is lagging because you cannot access the portal any time of the day. You must sit up to late night, maybe from 12 to 3, because during the day there are many people accessing the portal. Help chenye inafanya nimetik both the loan and the scholarship. Sasa loan ndo imeenda, scholarship bado. Sasa and scholarship ndo inatu take 93%. So nimekuja hapa nione guidance kama watansaidia ni tick to your help. Kopogore gi ma ochopo yudo sira chiel kachiel e apise ma Nairobi e gwenge geno rumo ne jopuonjre moko e kaunti ma Kisii ma en japuonjre ma owinjo riwre kod mbalariany ma Kabianga mar timo clinical medicine. En japuonjre ma janyuol mage onge nyalo hike bende pokoro 18 nyiso ni ok owinjo yud hola.
I'm supposed to report on date 28 next week, but due to challenges, I don't know if I will be able to report by that date because the fees are high. E twak marwa kod jatatije mar HELB Charles Ringera, okoni kik japuonjre maonge gi opande bed kod kibaji, hola magi biro migi e kinde magi yudi opande magi. In terms of supplying the other details, for example, the index number and the birth certificate, they won't be allowed to supply that index number and birth certificate. That will allow us then to proceed for purposes of categorization. We'll then know how much amount of loan is pegged to that child. Immediately they get the ID, they will launch the ID with us through again the same system, and then their tuition loan will be released to the university. Ringera okoni gisetwa kod mbalariany mondo mi oyie orwak jopuonjre maonge opande kendo singo ni gibiro chwalo omenda gi ka giseyudo opande magi. The universities have been requested not to chase away the students. So that's the arrangement we have with the university. They know this amount of money is going to come from HELB. It's like an IOU that we have actually given the universities. The only component you can see will be a challenge is the upkeep component, which then will be released in December when they actually launch their ND cards. But that is why we are hoping now guardians and guarantors will come in so that they can be able to support the child for purposes of upkeep money. Oro kwayo mar hola kod sir owinjo rum tarik 7 dwe manyien ka mbalariany mamoko to osechako rwako jopuonjre e kinde mamoko to chako dwe mar 9 higani. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa dhimbele nyakora mgaji wang riwruok mong'ere kaka Operation Linda Ugatuzi omako bura e doho ka gikwedo kang' mar piny owacho keto ni chudo mag chendo duto tim kokalo lai mar paybill. Burano Fred Ogola kod Bernardo Kelo koni nywando chudo mag piny owacho kod chenro mag piny owacho e lai achiel dhi ataro mar chike mapacho kaluwore ni oganda ne ok okawo pachgi motelo ne lokruok ma kamano. Riwruogno bende koni piny owacho pok oyango kenge mag geng'o rode mag mibadhi. Bang' yudo ng'ur mochwal gi jokanyo jal buche Hedwig Ongudi okoni burano owinj mapiyo ka ogolo chik mondo michwal ne joma odonjnegi oboke manyiso ni omaknegi bura ka burano ibiro yal tarik 4 dwe mar 9. Kora mwajwang komiti matawatwak pod nyime gi keto ikruok motegno mar laruok mageto kelo kwe Thurka. Odiochieng' ma kawuono komiti no omiyo thuolo jolony mag ndalo 3 mano mar yedo weche ma ochuno makoro ibiro twagie. Ka jafwambo marwa Eric Owenga lero od bura mar Senate bende igeno ni biro bago romo makende mano matwak ewi chenro mag lalruok. Ero margi mar adek nyaka ne chuogi kamati mar Japarni jokanyo kamati no chopo e Bomas of Kenya mano notie wach bang' romo machal gi ma wuok tich mokalo. Migosi Opiyo Andai mane ochung'ne Azimio e lo Kalonzo Musyoka gi Kimani Ichung'wah nonyiso geno ni twak nie lai makare kalore ni od bura mamalo yande osepudho paro mar twak mabende geto miyo kamati ni mise motegno mar chik kapok ochako tije ayanga. The National Dialogue Committee in its third meeting today has had very, very successful deliberations. And we have been able to review the progress we have made since our last meeting. Therefore, we are within time, and we have been able to deal with almost all the preliminary issues that, as we appreciate, the technical committee has been working on, and they have made very good progress. And that is why we've also requested them today to now sit and finalize on all the other pending preliminary issues in terms of framing the agenda items and framing, agreeing on the revised framework agreement that will guide the talks. Giesani od bura mar Senate ni yweyo to kalore kod wach mapek mar twagni igeno ni od bura no biro bagro moyiedhi mar twak ewi chenro no. Bang' od bura mar Senate podho paro no twak biro chakre ayanga kuom ndalo 60 motegno. The Senate is on recess and they were bound to resume their sittings early September, the first week of September, I think on the 5th of September.
but the leader of majority has indicated that he's giving notice for the convening of a special sitting of the Senate next week so that they're able to consider that motion as from Tuesday and hopefully finalize with it. And we have been briefed that the Senate is going to consider the matter on Tuesday next week with a view to having it approved. Giko odira mokalo mokum jo siasa ahinya to motin negruok mar Kenya Kwanza osebedo ka nyiero wach mar twagni mokalo kendo giseyo kama tini ewi mano ma giwacho ni gisebedo ka giyulo mokalo gino ma jo kama tini koro lero ni gibiro dino itgi kendo dhi nyime ma onge ng'iyo chien. And we recognize their rights to the freedom of expression, but whatever other Kenyans say out there will not in any way determine the discourse of the engagements in this room. And we will work ignoring all the other noise that will come from other quarters out there. Kwethni biro dhi nyime gi bedo gi romo machielo tich abich mar jumani kama bende gibiro kawo report kuom jolony magi machako kolo weche tich ariyo mar jumani nyaka tich ang'wen. Kata kod konjo siasa chal kama geto rocho kendo donjore kod wach mar twak madhi nyime ni jokanyo mag kama tini oramo no gibi ng'iyo chien kata bathe kendo gibono ni giketo mahino mar maneno ni twak odhi nyime kendo onyagolo madwarre mar chopo dwaro mar jopiny. Eric Owenga, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi. Kwaya mago mag siasa nyakora mgajwang wange mago motudre kod wechego mag thieth riwruok mar jochiw thieth mapacho ka KMPDU koro dwaro mondo mi onyuand weche mag thieth e twak masani dhi mbele e kar bagoro mabomas e kinda kweth mar Kenya Kwanza kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Latechego ywak ni higni 10 nyaka ne chak tend kor gwenge. Sekta mar thieth osebedo gi midhiero ka oganda jo Kenya hinyore kaluwore gi nok mar lakteche kod onge mar gi thieth e thurka. Higni 10 nyaka ne keta yanga chenro mar loch gwenge pachoka. Riwruok mar jochiw thieth e pachoka Kenya Medical Practitioners Pharmacists and Dentists Union KMPDU yuago kethruok mar chenro mag thieth e kor gwenge ma thurka. We have the National Advisory Council that have doctors in all the 47 counties. These doctors work in these hospitals. And in our meeting, it has been clearly reported that there's a persistent shortage of essential medical supplies in all our public hospitals, a failure that squarely rests on the shoulders of the government. We heard about the devolution conference. I attended. And the success story is being told there. You wonder whether they are talking about the health system that we do know. Lakteche go wacho ni piny owacho pok ondiko lakteche kaluwore gi singo mane ochiw gi tend Kenya Kwanza e kinde mag campaigns kakoro gi singo chwalo kwayo margi nyaka od bura mondo mi gisund piny owacho ondik lakteche go. Tumewaona wakitabika pale nje, wale ambao wamehitimu, wamesoma, wametumia gharama kubwa, lakini hakuna mpango wa kuajiri. And therefore on 12th of September we'll have a peaceful procession by all the doctors, all the nurses, all the clinical officers from Kenyatta to put a petition to the Ministry of Health for them to comply with the manifesto of employing 20,000 healthcare workers. We'll take the same to the Senate and to the Assembly the same day. Bende gidwaro ni weche mag bero thieth nyuandi e twak masani dhi mbele e kar bagoro mabomas e kind piny owacho gi kweth maketo piny owacho tesre Azimio la Umoja One Kenya Alliance. As KMPDU with our brother Kuko, we are demanding that the current bipartisan talks that are ongoing, the issue of healthcare, the health agenda must be part of this discussion. We promised, and the CS signed actually, because that was a conference in Brazil that was about HRH, that we were supposed to employ 12,000 healthcare workers each year. That is not the unions asking. It is what the government had committed to WHO to do, so that by 2017, we would think about implementation of universal health coverage. Giseyo piny owacho kuom keto maina nyayo gedo mag osiptende ka yedhe kod gi thieth to gimiyo pek moromo kendo oganda jo Kenya ema koro yudo midhiero ka gikoso yudo thieth mowinjore. And the one that probably they have done very well is the PPP, public-private partnership, where the governors, I think they have done well because it's brick and mortar, and probably that is where they are able to cut their corruption deals. That one they have done very well.
giwacho ni dwaro nitie mondo mitend counties otigi piny owacho bero sekta mathieth e pacho ka mareno ni oganda jo Kenya yudo thieth mowinjore. Solidarity forever. Korom gajwango bila mago kwach kich pod medo timo nonro mar yango miyo manyinge Nancy Indoveria Kigunzo mabendo ng'ere gi nying mar Mathe Wangara maitudo gi hoandi yedhe mamero ji bang' yangore ni miyo manomaki kiparo ni en ne ok en. Nancy kawuono chwalo bure doho kakoro dwaro ni mondo geng' obila mondo kik make. Penjo koro en ni to Mathe Wangara en ng'a nyakorom gajwang'. George Bati leronwa ni en ng'a. E tuk joko yeyo gi paka mawachore nochakore higa mar 2018 mane obila ma jong'wecho keto nying Mathe Wangara e listi mar joma timo ohala mokwedi mag yedhe makelo mer. Apedha mancho tim Ngara mane okelo meko ma Teresia Wanjiru ma ikoni en achiel kuom joma konyo Mathe Wangara e tayo hande. Koro kelo penjo ni to Mathe Wangara tama ma itudo kod ohand yedhe makelo mer en ng'a? Nancy Kigunzo ma bende miwacho ni otis nying mar Mathe Wangara ma itudo kod ohand yedhe mamero ji osebede rameny mar obila. Kata kamano, wacho ni tudruok ma engo ne omiyo kata make bedo matek e kinde mokalo, ka obila manotemo make, moko ne siemo wang'e ka moko bende ne iwilo ka itere gwenge mamoko. Obila mago kwach kich kata kamano, koni nitie tudruok machiel kachiel ma osebede kind Mathe Wangara kod Teresia Wanjiru, mano yudo kod maloyo milion 12 kod akota mag yedhe mamero ji ode, e kar dak moro ma yuto ji ni e piny, e kar dak Mangara. Kata obedo ni Teresia pod oramo ni oonge kod tudruok gi omenda mag gayoyi miwacho ni noyud kuome, obila koni tudruok e kinde kod Mathe Wangara nyiso ni ong'eyo malong'o kaka ohala nosebedo katimore. Gogo mar obila ewi wacho ohand yedhe makelo mer bende ne olwar kuom nyithindo moko ariyo ma jogni 16 kod 17 mawacho ni dipo ka ong'eyo kaka ohala nosebedo ka itimo. Nyithindogo manochwal e doho mang'iyo yedhe mamero ji alap mar ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport JKIA Nairobi ok ne nyal tang' e wang' jowi kaluwore kod ikgi. Kata obedo ni obila medo tiyo kod riekni mage mag neno gi mako Mathe Wangara ma itudo kod ohand yedhe makelo mer, Nancy Kigunzo ma bende miwacho ni otisi ni Mathe Wangara koro osedhi e doho mar tamo obila mondo kik make. Yango Mathe Wangara pod en wich bar ne obila ma jong'wecho kod mago kwach kich mancha nondhiyo Teresia Wanjiru ka giparo ni en emotise ni Mathe Wangara ka bang' yangore ni ok en. Penjo en ni to kare Mathe Wangara ni to en ng'a? Tang'o momiyo en poko make? George Bati, Ramogi TV. Riwruok ma ok mar piny owacho masiro weche mag thieth Amref koro dwaro mondo mi tend counties oriwre kod piny owacho mamale geng'o tuoche maloyo kata moloyo tiyo kod omenda ma odhuro e thiedho tuoche ma osenya. Jatatije mar Amref Dr. Gitai Githinji mane twak e kinde keto kaka Amref chano chwalo tijgi e pacho ka kuom higni 7 mabiro okoni geng'o tuoche ema dhi konyo piny Kenya e kedo kod midhiero mag thieth e thurka. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga mano twak e lo governors okoni gisaikore matiyo kanyakla kaka governors e chwalo thieth e yo manyasani ma jotuo mantiere osiptende mag gwenge yudo kony kowuok kuom lakteche maoko. 2018 to 2022. I will not go to the details. Will be followed by pathfinders. We will never be able to finance curative care because it continues to get worse. If we wait to treat sick people, we will never manage it with $40 per person per year. So we must then ask ourselves, how do we actually allocate money so that it is future effective? Telemedicine, electronic health records, and data-driven insights have potential to revolutionize healthcare delivery. Right now, as we speak here, there are children in Sindo Hospital in Homa Bay, next to the shores of Lake Victoria, being treated by specialists sitting at Gertrude's Hospital with the help of technology. And this is where we want to move towards together. Daka paga biro nyakoromo gajwang bang' sa achiel mamidhiambo chendo en rameny pinyero kamano kuom medo kete mana kera Ramogi TV na rwako pachi kacha inyako tendre kod weche gi mwai konyo dhiambo makawuono kabende hanyisi ni kawuono wantiere nyaka Twitter kocha live kabende nyalo yudo wa Ramogi TV at KE kabende hantiere kanyo eta Lydia_okay. Nano Nyango Alan wacho kanyo ni entiere kodwa ka entiere kamata wacho kanyo ni gin kanyo gi wae gi nyango par giduto ikere mana kera Ramogi TV. Injinia Lazaro Kanyambo wacho ni jotendwa onego
one ni orito ngima jogo bende gone gi ombulu e pacho ka. Wacho ni gino makoti more boda ma Kisumu kod Kericho onego bed ni jotelo ahinya mago makaluo osewuoye kendo neno kaka timo kendo kaka konyo jogo mabende oseyudo masira makamago. Abdalla Abdi bende wacho ni Katito Ramogi TV chopeyo makare kendo wacho ni sirikand Kenya winjo kony nyithindo ma ok nyal mondo mi oyud omenda mago mag somo. Jena Dongo wacho ni kama kawa intiere Nyatike kaunti ma Migori wacho ni sechopo yo makare. Isanjile Lusava bende wacho ni en beno yo makare mana kaka pile. Reverend Enosomodhi ni kacha ka intiere Kisumu County wacho ni isachekin kendo intiere kodwe kone joneno duto odhiambo makare. Milaneno Tony Kenny wacho ni en bende intiere kae Ojakagan kendo neno waka intiere county no ma Kisumu. Bende aneno Kafred Osuru kantie Dandora Phase 2 county ma Nairobi wacho ni pek mar ngima koro jotelo winjo sani koro okuoe. Wacho ni okopara katwagni dikelo lokruok mwinjore no bed ni okelo. Kamano Odhiambo Janamba Kapio Jaseme wacho kanyo ni en bende intiere kodwa e chendo kata kamano penjo ni moneno ogir pesa koso otas. Haya, aneno ka bende ote moya ira Jo Odundo mano mtu mkubwa size ndogo. Wacho ni en bende intiere chendo mara manypinga kapile koyego ni Malaki Sama county ma Nairobi kendo wacho kanyo ni omor giwe chenro mag Ramogi TV gin kanyo gi Betty Minlensa mano kanyo jaode mabendo wacho ni ohero mokalo. Haya, nyakora mgajwanga nyisi kacha ni wantiere kamar somo ote magi metio chero yot ka intiere Kabondo Kasipul wacho ni chendo ni chopo nuyo makare bilano jaote Millicent kantiere Siaya county wacho ni entiere kodwa kendo rito twagno mar rameny piny. Mzee Omanga bende wacho ni ntiere kod nyakora mgajwang wayo matin kata kamano kwa duogo pod wantiere kod mathoth chendo ni mar rameny piny nyisi kacha ni wantiere Ramogi TV live kanyo Facebook, Twitter bende wantiere inyalo yudo kwa kanyo Ramogi TV KE kaito bende inyalo yuda kanyo @Lydia_OK yo makare inyalo mia pachi wayo matin kwa duogo pod wantiere kod mathoth chendo ni mar rameny piny keto mana kai Ramogi TV kikidhi mabor. Nyithindi mani nyuolo mi wena kaegi ema dwa kethona mwandu tema na loso maber madong ka an gi lweta nono. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Nene irango gik madwarore mondo ibed kod thuolo mar yudo ot. Chakungo ne deposit mar atamalo 10 madwarore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma oluongo nyingi. Ndikri ka idio *832# kata gol mbui mar www.bomayangu.go.ke. Boma Yangu is a government affordable housing program. Machini kendo nyakura mgajwangero kamano kumedo kete manaka chendo ni mar rameny piny wadhi mbele gimi weche manyien atere nyake county ma Migori kama tuo mar nyaldiema ochope sub county ma Nyatike county no ma Migori kama ko report yango ni kwan ji maromo 5 osedo tuo ni kendo gidhi nyime kod yudo thieth. Jopiny ma Migori dwaro mondo piny owacho ma Migori oketo kenge makare mar geng'o landruok mar tuo no. Jombe adek to ka kaunti ma Migori ne lando muoch ma tuono ma nyaldiema e kaunti ni kendo singo keto kenge mowinjore e kedo kod tuoni ma nyaldiema pod landore e kaunti ma Migori. Malo ji 10 osido tuoni mar nyaldiema nyaka nyicho moji e kinde ma jumbe adek mokalo. Lipot mawuok e migawo mar thieth e kaunti ma Migori oseyango ni tuoni koro osechopo e gwego mag Makalda e sub-konto ma Nyatike kama bende odiochieng' manyoro kwan ji maromo 5 ne osegamo tuoni. Kendo en tuo manego ji. Koro nwakwayo Gavana Ochilo Ayako otem mondo
mondo oket ler e sekta mopogore opogore, kwachako gi hospital, wadhi e pi. Landruok mar tuoni pod medo kelo luoro e kaunti ma Migori, ka komachielo oganda e kaunti ma Migori seyo piny owacho mar kaunti kuom rem keto kenge mopogore opogore mar kedo kod tuoni. Ketnegi okang' moro amora mar allocations magi mondo giket ler obedne kamoro amora, obed osiptal, obed environment kama ji nitiere. To kichopo e town ka tiyudo ko yugi opong' everywhere. To gilando maber ni korela nitie. To gin ofis, wandiko gi ofis. E kinde limbe marwa e boma Migori, ne wayango ne nitiere kuonde ma oloki ma ipuke taka, ma bende yudore machiegni kod kuondego ma oganda odake. Kuonde ma ilose gik mwabilogi, nitie kuonde moko ma kiwuothe tiyudo ka ler ok nitiere moromo. Gwenge mathoth e kaunti ma Migori ma oting'o Nyatike, kama tuoni bende koro chope, bende oganda ywak ni koro pod gintie kod pek e yudo pi maler. Koro wakwayo mana government ni koyie oparnwa jo Nyatike wan gi sita mar pi e Nyatike. Oningo githiedhnwa pi makata ka chopo ne wananchi to kik giugua from iyo tuo. Jodak e kaunti ma Migori dwaro ni mondo koro piny owacho konyi keto ler e kuondego ma ichieme e bombe mopogore opogore ma giwacho ni ler koro pod tin. Use e bath ndara dhi kama kawaida, kende en gima ji duto te neno. To jogo pok aneno ko sirikal omiyo gik moko ginyalo timore nade, ginyalo konyo godo ka. Tiere jotende, jok ma uso ne ji chiemo pok giketo ler moromo. Ma emomiyo akwayo kata jo idara marwa ma ochung' ne weche mag health e Migori County, giwuog oko gichek kuonde ma ji chieme, magawa ma itie yo kuonde gie, mondo ging'e ni oket ler moromo ma ji ok nyal yudo tuoni. E sama bende koro ing'iyo kenge ma ikedogo kod tuoni, oganda e kaunti ma Migori bende koro jiw ni koro giketo ler e kuonde ma gidake kata ma gitime ohala, ka bende gineno ne gitiyo kod pigego ma othiedhi kata ochwaki. George Juma, Ramogi TV, Migori. Riwruok mar Kenya Red Cross oketo kenge ma kedo gi masira ma apoya manyalo geng' gi koth mapek ma igeno ni dhi chwe e pacho ka. Jagoro mar Kenya Red Cross Dr. Ahmed Idris owacho ni koro ma osegol gi bad migao mar Kenya Meteorological Department osenyiso maler ni Kenya nyalo bedo gi koth mathoth ma kidek kelo midhiero. Red Cross oyango ni giseketo apisas magi e gwenge kod keto kenge mamoko kaka mago mag kony ne ji manyalo yudo midhiero. Kony ma kamago oriwo koda ka kony mag chiemo. We have shining even in the national platform. As you are aware that the Kenya Meteorological Department has given us a forecast for the next season, which is going to be an above normal rainfall, what is known in common language as an El Nino phenomena. The El Nino phenomena has both a negative component and a positive one. Positive in the sense that in areas that traditionally do not receive sufficient rainfall might have good rainfall to be able to plant and benefit from that planting. So as a society, we're also trying to support the communities to plan for that. In some of the areas in the eastern, we will be doing some distribution for seed so that the farmers can benefit from that. And in the areas that are likely to be inundated by the waters and influence, be influenced by the floods, we will be working with the communities, and we have started working with the communities to prepare for those disasters by increasing the knowledge around how to deal with emergencies around water, how to evacuate safely, and more recently the government of Kenya has coordinated all other stakeholders, including ourselves, to plan better for any eventual risks that might arise out of the increased rainfall. Piny Kenya kod Indonesia oketo sei e winjruok moko mag jiwo ohala kod uchumi. Jatend Indonesia Joko Widodo otimo limbe e kar jot ma jatend piny Kenya kama koro gikete winjruok ma kamago. Ruto romo gi Widodo e kar jot mare ma Nairobi kaka koro winjruoge ma giketo riwo koda kamano mar mulo teko, thieth kod mwandu maduto ni e bwo lowo. Koloso bang' keto kogni winjruok ma kamago, jatend piny Kenya William Ruto wacho ni winjruok e kindgi dhi konyo pinje ariyogo e weche mag dongruok. Our respective ministers will continue to engage in bilateral discussions to conclude additional frameworks of cooperation in agriculture, education,
and other areas of mutual interest to anchor business-to-business relations, which is the lifeblood of our thriving interstate cooperation. 6 additional MOUs have been signed between our trade facilitation institutions during this visit in the following sectors: oil and gas, pharmaceuticals, edible oils, agriculture, including livestock, exports and apparel production. I encourage the establishment of a preferential trade agreement as soon as possible. Second, Indonesia wants to increase investment in Kenya, particularly in the energy sector. Jalop Jatend Piny Kenya Rigathi Gachagua kwayo jo bodaboda mondo mi obed kod ritruok kik gi timbe njore kendo kik timbe go donjre e kindgi. Gachagua molose nyasi mar yawo chenro mar tiego jo bodaboda ma Nyandarua oyango ni nitiere jo maundu moko ma koro pondo e sekta no mar bodaboda. Kendo oponi obila bende nitiere kod ting' mar chiwo luor makende ne jo bodaboda kendo tiyo kod gi machiegni e kelo lokruok e sekta no mar bodaboda. President Republic of Kenya. When we looked at it, we realized that our transport managers scales. I have told the police that border riders are not criminals, they are businessmen. Hata kama biashara yao ni kidogo, ni wafanyi biashara. Waheshimike na wasiangaishwe, wasisumbuliwe. Lakini pia tufuate sheria. Let us follow the traffic laws. Number 2, let us not allow border riders to be infiltrated by criminal gangs. Lazima mujuane, you know who is who, and you don't allow criminal elements within your industry, within your enterprise. Mago mag tuke nyakoro mgajwang' riwruok matao tuke mag adhong' e pacho ka ochaka yanga tuke mag adhong' e kind skunde mayudre gwenge ma Nyanza kaachiel gi Imbo mar piny Kenya kama koro en geno ni tugo ne inyalo ger kochakre skunde mathuka. Kano seche mane yango chenro ni director mag tuke adhong' Albert Matito nolero ni tugo ne biro chaki nag nyithindo girawere kaya biro bedo kai bago gi nyadidek higa ka higa seche ma skunde olor. Kidieny mar nyithindo biro bede kind higni 15 nyaka 16 kamago mag rawere biro bede kind higni 17 gi 18. Komachielo kocha mar tim mar Sia Joseph Ochieng ma bende en achiel kuom jotelo riwruok mano mar adhong' Kwotend County mondo mi ochwal sir makare ne tuke mag adhong' gino makoro nyalo kelo dongruok mag tuke gi hekor gwenge mathuka. Wabiro bedo gi tuke mag school junior youth. Wabiro wuotho e counties koni abriyo gote watero tuke. En mana ni shida mantie, en mana ni kaka wanyalo loso tim Siaya ni motero ki financial nikech pesa onge to talent nitie. Talent nitie an nyithindo kama tindo mang'eny ma ohero to bende gitugo maber to ber mondo mi okonygi ka skul olor kaka skul olor. Kamachielo kocha mar Malkia Strikers Paul Bitok osingo mar gero tuke mag volleyball ahinya to kind rawere ndala deka tok bedo jalup jakom e yiero mar riwruok matao tuke mag volleyball mano otimo chieng' ngeso mokalo. Bitok noyier kaka jalup jakom karo doko ni chieng' yiero ne entie piny mar Cameroon kama tim mar Malkia Strikers dhi nyime gi tuke mag pinje mag Afrika. Coming in now as a technical person to the Federation, I would like to bring in technical expertise to the Federation. And this is one of them. Will be a national league which is being played monthly or even not getting finished in time. So I would like to stick with the national league whereby we will follow the calendar of FIVB starting in October and finishing in May to give us room for the national team in May until October.
Kora magajuang mane makelo giko mar kidieny mokwongo mar chenro mar pinya nyisi kacha ni wantiere kod kidienje ariyo. Mokwongo nwa ikoni weche manyuma bende koro watieko gi sechegi, kata kamano wadonje e kidieny mar ariyo mana bang' yo matin kama bende koro wendo osechopo e studio ka nanyisi ni wadhi bedo kanyo gi jagoro mar KMPDU mano kanyo Dr. Davjiatela. Wadhi go mbake chal mar thieth e counties wapo. Noni nitiere kod penya kora magajuang chwal na kacha elai marote machuo kari adek auchano ka bende mbui kacha Facebook nyalo yudo wakacha Ramogi TV bende Lydia OK nyalo yudo kachi oro ote magi motendre kod penjo ma ingo kotendre kod chal mag thieth kata paro ma intiere go wasebedo kanyo gi jaloko marwa Elizabeth Chino ma bende ok diduo kod nyakora magajuang kata kamano ayo matin kwaduogo kod wendo wa Dr. Davjiatela osechopo ka kende mana kani kech waduogo kod twak makama e chendo ne mar meny piny kikidhi mabor. Riuri kodwa chieng' tich ariyo e penj laktar. Kikelonwa kod Equity Afya. Equity Afya, thieth machiegni kodi. Aniluonga ni Dr. Mwata Ian, an daktari matiyo sia Equity Afya. Ka upuonjowa e wi ng'eyo matut kuom tuo mar athung'a mar ich. Koro gima timre ni nitie gik moko kaka bacteria, nitie gik moko kaka viruses, nitie gik moko kaka parasites. Mage makelo shida ni. Mana e penj laktar. Sa 12 odhiambo, kik bai. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Can we understand an unspoken language? Itaweza sema habari ya asubuhi. Can it be a way to savor each moment? Sisi tunajua it can start lifelong stories. Be the center of celebrations and so much more. The more the milk, the better the chai. Chai kweli ina Brookside Dairy Best. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya mbichi. Is it new? Acha hizo tropi, unanichocha. Ibata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haijawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. Uhuru Superstores Limited. Wani duka maduong' kendo namba 1. Waidore boma ma Kisii. Wauso chiemo mopogore opogore kod mwandu magadwe mamoko. Magedo koting'o mabati mar Dumu Zaz, Galshit, Simiti, chumbe magedo e kind mamoko. E nengo moyueyo. Mondo ing'e mathoth, yuana tole namba 0111 161 500 kata 0111 161 501. Uhuru Superstores Limited, the people's choice. Yud mwandu e nengo moyueyo kata omenda ma itiyo godo. Machiegni dala. Machiegni kendo nyakora magajuang erokamano kuom medo kete mana kae Ramogi TV na singoni ni wadhi twake wechego mag thieth ahinya te counties wa parni en higni 10 nyaka ne tenda kor gwenge chakre pacho kata kamano
Lakteche mapacho ka to pontiere kod ywak nyakorom gajwang' ywak mar ni onge ndiko mar dakteche. Omiyo wacho ni wawinjo mana koya dho faras wuon. Wantiere kae gi jagoro maduong' mar riwruok lakteche KMPDU mano kanyo Dr. Dav Jiatela. Daktari. Karibu Ramogi TV. Mosie jopiny. Imore uru nyikwa Ramogi. Kawuono ne wan gi romo mar iluongo ni National Advisory Council mar Union moting'o jotelo mowuok e pinje mopogore Kenya mangima, counties te. Tene watemo ng'iyo wach mar thieth e counties, watemo ng'iyo wach mar yedhe osiptal, watemo ng'iyo wach mar jothieth, watemo ng'iyo ni ang'o ma ok timre momiyo ji thothne nyaka us mana puothe mondo oyud thieth. Ji dhi e osiptal mar sirikal to nyaka chunre ni nyaka los WhatsApp group mondo gikonyre. Koro kanyo mwacho ni wadwa ni sirikal obed motegno omi jopiny gik moko kaka constitution dwaro ni mar ratir mar yudo thieth en mar japiny, to en mar japiny ka japiny ochung' motegno mondo okwa kendo o demand kuom sirikal moketi. Mane discussion mane wan go kawuono. Higni 10 nyaka ne chaka wechego mag devolution. Ere paro maingo in kaka jakom mar lakteche gi? Ere gimise nene higni 10 gi? Bende ntiere lokruok moro maber kata bentie ber kelo thieth e counties koro diponi nyalo neno ni unjo duoke mana e piny owacho mamalo ka national government? En king'iyo thieth higni mosekadho gi, ntiere changes mosebedo higa ka higa, to 4 pillars mag sirikal mokadho mar universal health care ne ntiere gi hope ni koro at least one of the pillars dwaro nyiso japiny moro amora jopiny nyalo dhi osiptal koko ng'i ni be nigi pesa kata ionge pesa. Mane agenda mar universal health care. To en gima ne osetem ne pilot mokwongo ne counties 4. I think Kisumu achiel kuomgi, ne wan gi county ma Machakos, wan gi county ma Nyeri, notimne pilot mar universal health care. Wano neno higa mar 2001 ka ochako bedo relaunch kendo koro Kenya mangima. Sani nwaneno ka devolution conference to gi ma ministry ma migawo mar health ne wacho kaka agenda ni notamo ndalogi, lakini sani gidwa time. Koro ing'eni ochopo kama koro wach mar thieth ni en mana wach mar wuoyo. Iyudo ka governors wuoyo wach mar thieth ni ka campaign, ka gidonjo office to wach pogore. Iyudo ka jo sirikal maduong' be wacho wach mar thieth ni ka gidonjo tich to wach pogore. Koro ni 10 mokadho counties oseyudo karibu $4 trillion e budget gi. But ing'iyo ni yor mar thieth gima counties osebedo ka focus on en wacho ni brick and mortar. Gero osiptende ma ke dhi e counties mopogore osiptende ger mabecho kabisa. But gero osiptal be nyalo miyo ng'ato thieth. Nikech mondo osiptal omi ng'ato thieth, jotich nyaka bed dakteche mondika, nyaka bed nurses, nyaka bed clinical, nyaka bed jotich te e osiptal, clinical officers. Kendo bang' bedo gi jotich onego bed ni nitiere yedhe osiptal ka ma ke osiptal ti ithiedhi timiyi yath. Onego bed ni nitiere agents e osiptende gi. But waneno ka higni 10 mokadho gi e gero ute go osetimore, but ute gi onge yedhe. Higni 10 mokadho gi dakteche mane ndiko higa ka higa, sani wan gi dakteche moko ndiki, wan gi dakteche karibu 4,000 mapok ondik tich e wigni. E wik manyien wan gi dakteche madhi 800 matieko somo. To bang' ka jogo osetieko, iyudo ka ok ondik gi, lakini osiptal onge jotich. Kaponi dakteche ma nitie sani ondik higa ka higa, bo kawo sirikal higni 50 mondo bede e level mar WHO recommendation. Manyiso ni koro gik ma sirikal wacho, both sirikal mag counties gi sirikal ma national, ok en gima konyo japiny. Nikech mar japiny kodhi osiptal sani, inyisi ni clinic nyaka bi bang' dweche 3. Inyisi ka indiko ni barua e lab idhi oko. Inyisi ni yath onge OS dhi nyiewo oko. Yet in go hospital mwacho ni level 5. In go hospital moger gi millions mang'eny. Koro mano mwacho ni mano ok yo maber mar yudo universal health care. Onego sirikal otim yore te
ensure ni nitie service provision osiptendegi to mondo mano bedi nyaka gindik jopiny. Daktari, en ma en ywak mosebedo pile ka pile. Wayudo ni weche mag onge mag yedhe en wer mosebedi kiwero igni gi igni. Ang'o minyalo tim mar kelo lokruok mar adier ma bende koro nyalne ni mato kore lokruok nitie nyalo dhi osiptal nyathiedha tayudo yedhe e osiptal ka. Nikech wasebedo mana kwa winjo ng'uro, wasebedo kwa winjo yowakin kaka jalonyochego mag thieth. Nyiswa ni to ang'o minyal tim mar golo ywagni kabisa mondo kik chak bed ni ji ywago wechego mag onge mag yedhe e counties. Ing'eni governors to gi jo moyiere ofise opogore onego gol wach mar siasa e thieth. Onego giwach ni gibo timo gimoro e thieth to gitimo. Nimar king'iyo adonyisa ni governors te e manifesto gi mar healthcare giwacho ka gimondiko ji tich. Lakini governors gi kodonjo tich to giriembo ji. King'iyo governor ma Nakuru riembo wa healthcare workers madhi mana 200 county. Masino jo county no dheta gore kabisa. Gibo dhi county machielo ma yudo thieth. No governor ma like Kipia mano gole telocha. Mano gole telocha. Be no riembo ji. Mana Nakuru riembo ji tich no chiko ji. Jo dakteche no chiko, nurses no chiko jotene ko yudo telo to bo ndiko gi permanent and pensionable. To dhi odonjo kacha tapani o realize ni priority ne oken kata mar health kaka mano en mar timo project ma jopiny neno ni mar en mar gero hospital moro to mano kotimo mano to koneno ni jogi ok wanid to mostly governors gi jomo moyiero office gi ok yud thieth e hospitandego koro joma weka anga yiga mathagore gin jopiny mano achiel kuom governors no kichak ng'iyo governor ma kata ma county ma Embu be nitie jopiny ma dakteche manondiki gi nurses te. Ka governor donjo office en gima okuongo timo en riembo ji tich. King'iyo governor ma kata ma Nairobi county ka nitie joma nondiki dakteche madhi 150 gi Public Service Commission. En kodonjo odwa ndiko koro meki. Ko nitie ma mibadhi be governor kodonjo office odwa joge. Odwa jok mopogore. Yet onego bed ni gimedo ji mondo okony jopiny. Siasa no kokete wach thieth ema kelo mibadhi, ema kelo shida mang'eny gi. Gimachielo kendo ma timore ni mostly governors kodwaro telo gin gi promises mang'eny ma gimiyo ji. To kodhi chupo kacho do kare kor pesa cha onge manyalo timo gi kela gi. But odwano o create image ni gik moko timore. Gik moko nitie hospital maber kacha, nitie kacha gik moko dhi mbele. Mano mono temo wacho ni mondo osiptande oti kaka dwarore, governors onego ne ni ok ginyal chulo thieth. Budget gi ok nyal romo. PFM Act mantie be ok nyal konyo gi mano. Koro yo mokwongo en mar ginyalo keto that allocation mar 10% ma national miyo gi cha omedi to man national government ok nyalo miyo timo negi ginyalo kawo jotich giwere go with national nikech mano koro miyo gi nyalo kata mar nyiewo yedhe mar nyiewo gik moko matimore mar osiptende to mano agenda gi yie to mano agenda gi nikech ok gidhi osiptende gi yudo thieth. Yes. Mano nyiso ni naneno ka governor ma Kisumu no dhi yudo thieth Kisumu motim ne yeng'o. Gimana chielo manyalo wacho kuom mano en gima ber mar governor ma Kisumu no odhi osiptal no mondo oyud thieth ma otiere e suka kanyo. Mano en gima ber manyiso ni at least noketo confidence e jopiny e dhi osiptal ma Jaramogi Oginga. But onego bed ni preparation mare ma yudo thieth kela no ema japiny moro amora kodonjo kanyo be yudo. Ing'eni samoro ka governor dhi osiptal tiyudo ka daktari maduong' ma dhi thiedhe wuok machielo, iyudo ka preparation ma osiptal timo iyudo ka opogore gi ma kata kodhi ka ma japiny kodhi osiptal kae. Manyiso ni ka attention mimiye cha eminya mi jopiny te ka gidhi osiptal kata opogore, lakini dhi ne osiptal mar Jaramogi nanyiso en kolo ranyisi maber ni en gi confidence osiptal. Yes. Nyiswa kotenre kod romo, nitiere romo mar World Health Organization e piny mar Brazil, kotenre kod nitie singo mane piny owacho chiwo. Miwa kuku mar wach ni ang'o mano timore to king'iyo to be piny owacho osetimo kaka ne oket winjruogno. Gimane owacho achiel ni health mar jopiny onego bed ni sirikal chung'ne. To sirikal nowacho wach moro achiel e ndalo mar Macharia ni gibiro ndiko jopiny jothieth higa ka higa. Mane giwacho ni bang' higni 5 wabedo gi like annual employment of healthcare workers.
ma ne giwacho ni 20,000 iga nyaka wachop kama koro wantiere level machal gi man gi polise. Tiyudo ka gino beda otas manondiki. Makata king'iyo giluongo ni Musimi Task Force Report ma union mar KMPD nondiko gi sirikal iga magana 2012 be nowacho no reflect mana agreement no. Ni there will be annual recruitment mar healthcare workers. To mano dhi also in line gi gima ne sirikal mar Kenya Kwanza wacho. Ni ka gidonjo office to bang' ndalo 100 gindiko jotich 20,000 mag healthcare workers. Tiyudo ka magno bedo mana weche. Ne gin mana gima nowachi ndalo campaign. Omenyi ka sani dakteche mosepidhore manya konyo jopiny di machopo 5,000. To osiptal ka japiny odhi to koya yudo thieth. Iyudo ka daktari ng'ato otimne arambe, odhi osomo, otieko, but obede ot. To japiny dhi osiptal to ok nyalo yudo thiedhno. Tiwacho sirikal wacho ni oseketo budget mar healthcare. Kendo ka nitiere disconnect e kind jomo omi telo gi jopiny e yudo thiedhno. Mane miyote mwacho kaka union, to mane wariwore gi union mag clinical officers to gi union moko mag nurses be, ni ochopo sama ka sirikal ochiko gimoro to nyaka wakete gi tim. Emote mwacho ni kochopo tarehe 12 dwe mar 9 to sirikal ok ong'iyo wach mar healthcare kaka ndiko jotichni. To wadwa timo demonstrations or peaceful processions kuwuok in KNH kwadhi waketo petition no ka Ministry of Health, waketo petition no ka National Assembly, wakete ka Senate be mondo ging'ie ber mar ndiko jotich. To wadwa dhi nyaka piny wa engage MCAs. Openye MCA ka MCA ni in hospital mane ward ni be nitie daktari. Hospital mane ward be nitie yath. To kaka onge ang'o mitime wachni mondo wabed gi agenda mar MCA ka MCA ng'iyo dhiro sirikal mar county mondo ndike daktari madhi e ward ne. Nikech kamano kendo timore wachni higa ka higa to dhi bedo karibu daktari 1,000 iniko higa ka higa. To mano dhi konyo jopiny. Koro watemo wacho en mar jodakteche, ok ni dakteche dwaro pesa. Dakteche dwaro ni mondo jopiny oyud thieth. Kidhi osiptal, nitie sama sani king'iyo gik matimore Australia kaka Kakamega. Iyudo ka daktari oyudo emergency cases. Daktari hospital onge emergency drugs. So chune mondo refer jotich, refer jotuo. Ma in fact kar nyuol mar Kakamega dindan ma lor wigni 3. Ka jotich wacho ni tij jok en mana mar ng'iyo ji biro mondo gi action ji otho. To ma gima timore Kakamega ni matimore counties mopogore opogore. Iyudo ka in daktari, in hospital jatuo biro onego bed ni miye emergency drug moro to gino onge e stock. Koro inene ko hinyore ka to sama ng'eni lalo jatuo imbetie dendi moro mabe lal gi jatuo kae. Ting'eni magi makane bed ni county nyo yath hospital ka kane bed ni nitiere reagents kane nitiere emergency services dwa konyo ng'atni. Bang' kanyo ng'ama ikuongo bedo kuongo yudo blame iyudo ka en daktari. Ni mar gima jopiny neno en ma daktari cha koch ma gimane bed notimo. Mano matemo ng'iyo ni onego bed ni watiyo kanyakla gi jopiny mondo waket counties, waket national omi jopiny thieth madwarore. Nitiere paro mosebedo kaka tuch ahinya kotenre gi paro ma jopiny bedogo. Wakia adier mare Barak Ndama Wood Kadem wacho ni dala gi Nyatike. Iyudo ka kuonde uso yedhe mantiere but kuonde chiwo thieth kata but osiptende. Iyudo ka gipong' kod yedhe mokalo. Makoro chich moko nitie ni nyalo bedo nitie lakteche makao mowinjo bed ni ikete counties makonyo jopiny to gidog giuso. Ere adier e wach ni paro ni nitiere adier e wach. Yeni ok inyal kwale gama pok onyiewo. Iyudo ka sirikal ma county nigi go KEMSA madhi bilion 200. Nyiso ni kaka nyisi ma gima jopiny timo. Wante gi strike machakore Embu tarik 28. To chakore nikech jopiny ok yud thieth. Dakteche ool gi onge yedhe hospital. Koro kapo ni yedhe onge moko nyiewo hospital, ere yath minya kwal kae. Mano gima okuongo. Mar ariyo, sama koro hospital county ok onyiewo yath e hospital kanyo, ing'eni gimiyo ji need mar dhi jobed gi those pharmacies mbele kacha. Nikech koro kidhi hospital to yudo ka daktari ndikoni yath kiwuok idhi town gino ni joma thothne joma pharmacy go kata oginga dakteche gi joma osebiro kata thago ni waket gino bed mbele ka. To debed ni nitiere yath hospital ma sirikal oketo kacha kaka dwarore, ng'abo dhi nyiewo yath okacha onge. Nimar nyaka bed ni ndikone prescription timiye yedhe hospital. Mane gima timore.
Nalo moko nitiere mane governor ma Kitui golo honyo, I think Machakos Bay, mondo kikiath obe kik pharmacy go bed mbele kanyo, nego bed kilometer madwarore nikech nitiere law regulation wacho ni bang' mita madhi kilometer 2 ok onego bed nitiere private pharmacy bute kanyo. But thothne ji dhiro ni koro keto yath hospital. Yes. Koro ka sirkal mar county oketo investment ma yath gi mar mar dakteche gi mar nurses, jopiny boyudo lokruok. To mane motamore. To bo gedhe time e ndalo mabiro gi. Ang'o miyo geno ni ok gidhi time? Nikech gigeto siasa e tich. Gigeto siasa wach ni. Ing'eni and kanyo kendo madwa mi governor ma Kisumu pongezi actually. Gechano ka nokelo conversation mar ni high time mar ka Jaramogi kete sirkal ma malo. Gisamo timano gimoro achiel ni national the exchequer assembly bok miyo budget hospital no. Kake miyo Kenyatta bilion 22 ka higa, kimiyo KNH, MTRH, kake miyo QTRH. To mano biro miyo county bedo gi yot matin mar timo tije. Lakini no kakoro governor kaka koro ma Mombasa. Dwa loko hospital mar county bedo private. Manyiso ni odwa gole e county to kete like a county corporation. Ma they call loan, they call gimokote. Manyiso ni cost mar care hospital no bo bedo mana kaka magna hospital, mana kaka private. Saba governors timo mano nyiso ni thieth otamogi as a devolved function. Nikech gionge budget no. To the counties, the national, the exchequer mono boss tamore. Ko ngeni sama itimo wacho ni igo korata gi ngima ji ma enyore. Iparo nade winjo duok weche mag thieth e sirkal mamalo? Ngene okonya wacho ni odogo thieth te e sirkal mamalo. Nikech king'iyo gima wacho mar osiptende moseger kwenye brick and mortar no setibane maber nikech at least jineno. King'iyo wach mar primary health care me wacho sani mar promoter community health promoters ni. Mano gimana kubeni kate constitution by the counties. Inano. To gima afwenyo ni gima timore mag counties okunyal manage en human resource. Ma wacho ni dogi morote no wacho ni kaka human resource ticket be national. To ma taro gi ranyisi mar police. Ingeni police ma security ntiere gi National Police Service. King'iyo wach ma jopuonj ntiere Teacher Service Commission. King'iyo wach ma kata mar armed forces ntiere force ma ntiere body mageni kata judiciary ntiere that Judicial Service Commission. Gima timore gima en ni higa ka higa ntiere budget migolo negi that docket. Ma ensure ni higa ka higa ondik police, ondik jopuonje, ondik jo armed forces. To higa ka higa onge jothieth mindiko. Ma iso ni thieth okobedo prioritized. Ni mar king'iyo kata budget ma higa ni ma 2023-2024 finance bill maso act maso kwa complain ni pesa mo the county and ma 10%. It's 90% of national. Kuko ni anga mono governors counties yeni modo gigi wadongo lakini mar health care mondo dik jotich ya kaiga we ugi national 90% ni mar mondo migi ositamore. Yes. Daktari ntiere wach mane wuok anya kotenre kod luongo ni Nyamrerwa Health Promoters. Osing ndik 100,000 gi piny owacho winjo ka jatend piny Kenya ko thoro wuotho to pod osingo ni jogi bro mi tich kende bro ndiki to king'iyo komachiel no ka dakteche bende pod ywak ni pok ondik jogo mosetiegore. E ot samoro nitie ywaruok e kind nyithindo koro chalo gima koro na winjo kuwacho ni jogi can never replace utiyo gi tam mar kamano ni ok ginyal kawo kar jothieth. Iparo nade winjo bed ni kuonge miyo lakteche thuolo mondo mi ndik gi tich ahinya kotenre kod manifesto manochiw gi Kenya Kwanza ndalo campaigns kar mondo mi giket jo Nyamrerwa so tim nang'o ka any healthcare okay one way and winjruok and gima dwaro jite mondo tim tigene sama sirikal focus on one aspect they lose bigger on the other part. Some watching order bedo gi Nyamrerwa okwa tamani Nyamrerwa rach no because gima gitimo nyene Nyamrerwa qualification ne wakora nyisi en ngata mantiere e gweng manyalo somo manyanyisi ni apana onego beni ituo idho hospital onego beni iyorika dhi kama engata manya promote mondo dhi thieth koro ber gimiyo ji company imonyo yath man chronic
conditions kata mar diabetes mondo ng'ini bi muonyo yedhe gi mano ndiknigo kapo ni onego ofwenyo ni iluor dhi mondo fone ninga yake onego bedi dhi neno daktari onya nyisi yo mayot onya mi understand mondo dhi ne hospital to serikal ok nyal ndiko nyamrerwa to wacho ni mano koro waseloso wach mar healthcare nimar kiwuok ka nyamrerwa bo nyisi ni dhi hospital to okibidhi hospital maonge jothieth idhi neno ang'o ineno ok inyal donjo hospital nikech iseneno nyamrerwa koro ithiedhori nikech onge ji emowacho ni onego bed ni indiko dakteche osiptendegi mondo ji oyud thieth adwa nyisi gima timore ma I think piny ong'eyo ni sani kiyudo tuo tidhi e ward idhi hospital mag private gi chuni nyaka ius lo ka in go nyaka iwe title deed waseneno ji mang'eny ma wuok Homa Bay ma wuok Kisumu ma wuok different hospitals different counties to gidhi private hospitals to ng'atimore kanyo ichuno ni owe title deed mondo koko owuogi samoro ng'ato kata ngima no lal Eldoret gini kata kuonde hospital gi te ilo ni patient detention to matimore nikech serikal ok otimo investment e public care anya wacho ni at least ntiere lokruok matin manenore sani Homa Bay I think counties ma Nyanza go in terms of revamping their facilities gik moko but part mar human resource part mar dakteche part mar ma is still countrywide anyisi ni igni igachiel ma jogo sebedo sirikal dakteche mosendiki tin ne 100 lakini mosetieko en 1,000 kaponi agendiko gi mondo jo okony jopiny eyo maler gi chuny maler de kod jopiny yudo thieth kaka dwarore kaporo ng'iyo mana mago tinte kod ndiko mag lakteche kata miyo gi tich wanaseno ka thoth lakteche kotieko tiegore to giwuok gidhi e pinje maoko kendo giyudo ka thuolo ntiere kocha ma ilaro gi alara ere pachi wach ni dimed jiwo lakteche ka otamore koni to ging'ad loka koso di ere gima inyalo wachi ing'eni Lydia kise tieko skul mise somo to yudo ka in e gweng' dak dala kata dak Nairobi ka to chuni dak mane od ng'ato chuni dak mana dala podi ogemitimo onge tise somo en midhiero to sama ingi midhiero kamano ka e piny moro ntiere giyango tijino giyango gimidwaro no to jo sirikal ma pinyno bende no ber mar bedo gi dakteche ok onego tami dhi to bado miyo kane ministry mar health otemo keto policy madwa tamo dakteche wuok Kenya ka to ogirwa ndiko bejo tich no watemo kwero kabisa ni mar sama mondo idhi e skul jonyuol gi thagore kabisa jonyuol gi uso lo jonyuol gi timo gik mang'eny mondo yud tiegruok onego bed ni kelo value e society to gino ka ne gitamore mondo ji kik dhi to gindik gi e sirikal mondo gibed exploited e private facilities ma yudo ka ng'ato kodhi those private facilities ichuli pesa ma ok nyaka chuli ni rent iketi e thagruok matek motamre nono koro ere kaka ineno nikech aneno ka ntiere bende thuolo pod ahinya jogo ma bende pod ya ka ging'iyo to adier gineno ka onge ndiko sirikal nosingo ni gidhi ndiko ji to ok gine ka ndiko ne timore ka bende pod gionge tije kendo kwan mamalo bende pod medo mana dhi oko ere kaka ibro konye ka yudo ka Kenya ka to kendo yudo ka kata dakteche mathiedho ji samoro onge ng'ato rit line matho kapod ne ntiere line ing'eni gini onego bed ok onego bed mar union kende onego bed mar jopiny te ma jopiny mathagore sama thieth onge osiptal koro watimo mana kelo narrative ni watimo mana kelo wuoyo ni mondo wang'i kiwuok Homa Bay County onego ing'i ane ke osiptal ibudh marom nade mondo yud thieth kiwuok Nakuru County kidhi that hospital ibudh marom nade mondo yud thieth kidhi Kenyatta ibudh thagi marom nade ji adi miselalo kaponi pori rite line to en rite nikech daktari onge koso ke daktari tamore nini to sama gini timore nego ji bende wuoyo ni mar sama mano timore maniwacho ni otam right ni mar yudo healthcare ok onego bed ni wan kendo ma wuoyo wachni onego bed ji te wuoyo wachni mondo giyud thieth nikech ka daktari obedo osiptal kaka koro wawuoyo mondo ondik gini ok ndik gi mondo githiedh dakteche wetegi endo gi mondo githiedh jopiny te koro ma wach mar jopiny mar ariyo wawacho ni wadhi chuno sirikal mondo ondik dakteche mondo ondik jothieth ere gima to koro ing'eni gimokwongo en ni nyaka wang'e ni wanya change policy mar recruitment nade ni mar ondik maler human resource guideline ni hospital man level 4 onego bed gi dakteche maromo kama hospital man level 5 onego bed gi dakteche 200
hospital ma level 6 kila hospital ni level ne mar dakteche go bedi to yudo ka counties mang'eny luongo hospital ni level 5 to en ka dakteche 30 ntie moro melo level 4 to kada daktari yonge daktari achiel ko wadwa ni what enforce that regulation mondo ko hospital level 4 obed gi dakteche maromre gi level ne ni mar oko winjo ni hospital level 4 to kiyudo thagruok tin ngam ambulance idhi Kenyatta kiyudo thagruok tin ambulance idhi Eldoret to wacho yo hospital level 4 kata level 5 to kaponi the counties ok nyande ko then hospital go loko bed dispensary mano gima temo wacho kabisa mara riyo wadwa timo petition ne ministry to gisirikal ni mar negi ndiko ni ginegi wacho ni ndiko dakteche jothieth 20,000 wadwa mondo wa kel discussion ni mondo mano timre to CBM watimo ma 2021 2025 but no obed out very clear ni plan mane ma sirikal nego mondo ndik jothieth to ndike mondo konjo piny to jopiny mondo ndiko ng'ene ni gima sani union wacho en mondo giyud thieth wawe ing'e sama ng'ato tho thothne ji wacho ni sani moromo iyudo ka nago in sani romo to nyien minyo digo e same scenario sani pok oromo kotero hospital maber kugino ka ji wacho ni ji ok investigate ni in ang'onegi gimonegi ni be inyalo geng' to ka thoth inyalo geng' ka poni hospital tiyo ko wadi wisi jopiny ni ng'ato ka kilalo ng'ato chiro ka gine temo nikech county nikech hospital ok ti onego okiling onego ket hospital onego ket county to account for that nikech ngima achiel molal e county kata ngima achiel molal e piny Kenya ngima mang'eny kabisa na winjo ka koro golo duondo ni dwaro mondo onywandu e twak mabende sani dhi mbele kindi kweth mar Azimio la Umoja wa Kenya Alliance gi Kenya Kwanza twak madhi mbele Bomas nwasaneno ka twagi nosebagi kinde mokalo to kaka mono gore piny kendo nochako nochungo kendo to sani koko winjo duondu ang'o miyo sani koka wuok nodwar mondo onywandu e twagni onywandu weche mag thieth e twagni to are chakruok pok nwawinjo kuwuok oko mwacho ni odwar ni mondo ket wechego e twak makamano ingini sama sirikal sama government kata opposition wacho ni gidwa discuss the issues mag tago jo Kenya giwacho ni gidwa discuss the issues mag cost of living thothne ji wigi will ni cost of healthcare is very high sama dollar odhi malo ma $1 is 150 Kenya shillings isoni kajo import yedhe matiyo Kenya ka give import get a higher cost sani yath mani nyiewo siling 1,000 dhi 3,000 osiptendegi koro sama this discussion bedo mar ng'iyo wach mar fuel wang'iyo subsidies e fuel wang'iyo wach mar ka fuel nyabedo maber wang'iyo wach mar mogo wang'iyo wiwa wil ni yath bende bende wanyalo afford wadigo wang'iyo ni kwa the hospital bende bende wanyalo afford reagents koro mano wacho ni wach mar thieth wach mar ndiko jotich dakteche mondo bende koro ka twagni wuoyo nikech ma is a wuoyo through the parliament man mondo change policy e sirkal mar piny kiko change mana policy mar weche moko to weche mag thieth in fact the convention ka onego be direction ma ensure ni actual jotich ndiko yath ji nyalo afford hospital kata jomoko mantie gi chronic condition kama kasa nyalo afford gi nikech tuoche gi sani ka ng'ato yudo chido ka ibede jadhier completely kata ka poni nitie private nitie Nairobi nitie kure idok mana gima tin mane in gwegwe mane wacho ni kwa wacho conversations kwa wacho talks gi weche mag mathago jopiny te nyaka mag thieth nyaka bede mbele ni mar kokwa wacho to be yot ni mondo par ni ji ong'eyo jo ong'eyo ni mar jok mawuoye talks gi te governors mo wacho gi te jo MCAs to gi jo parliamentarians jogi nigi ilongo ni insurance magalamoro ma sani ka gimo timore gi bore gidhi mana India gidhi mana US gidhi kuonde go te to gima timore ni sama wacho wach ni onego bene jo piny nigi ability mar afford the care yes kopogre gi mag motinde kod nyalo chulo nengo mar thieth nitiere wach moro ma bendo nyadwaro ni mondo otwage enya kotenre kod ngima mag lakteche kata mana motendre kod ber ma dakteche nyane ne pacho ka ngini ndalo mang'eny daktari ma thiedho ji hospital kata thiedhno ok onyal afford ni onge insurance ma in kituo to dakteche chokore mondo mi oyud thieth ma timore mang'eny kabisa samoro thietho Nairobi itere gweng' kono yudo ka ok inyal yudo thieth yes koro
magi midhiero moko onego bed ni timore. Ema to wacho ni koro ema ne watemo discuss e CBA wacho ga pile ni onego bed ni jathieth bedo gi nyalo mar yudo thiethno komiye insurance maber. Gima chako wacho kendo en wach mar to ma general NHIF. Waneno ka thothne jopiny nigi NHIF, National Hospital Insurance Fund. To kidhi osiptal to konyi. To sani waneno ka serikal wacho ni gido kata medo pesa mar NHIF. Be pan mambo konyo. Ok bi konyo ka koro man timore sama mantie kanyo ok obed accounted for, ok opangi. Era kamano bo konyo. Mano mi wacho ni onego ng'i mondo wach no losi. Ma okete maber ma ongete ne medo pesa ka pok oket mikakati madhi konyo jopiny e wach mar thiethno. Kata mag dakteche. Gima to wacho kendo ma muhimu kabisa en ni ing'eni king'iyo CBA mana wan go sani ma 2016-2017 pesa mane chulo daktari igacha odok piny gi 50%. Koro kwa temo wuoyo ndalo mabiro gi waro ng'iyo ni ere kaka jogi dakteche benya survive high cost of living ni. Mano gima temo ng'iyo kabisa. Jakido kendo ke counties kana sani hapa ni counties karibu madhi apar poko chulo kaje mshahara. Wan gi dondruok gi counties sani Nakuru county poko chulo ilo kana county kaka Nairobi poko chulo mshahara gi to expect ni dakteche gi odhi hospital oti expect nurses odhi oti ilo ng'at madhi ko ni ng'iyo hospital en wuono tuo poko yudo mshahara. Koro watimo ng'iyo ni mondo health obed maber onego sirikal one ni dakteche be gin dhano. Omiyo watemo dhiro wach mar Health Service Commission ma ok pani biro by the way unless wawilo katiba kaka and that also looks at the aspect of this bipartisan talk. Sirikal wacho ni gidwaro ng'iyo yo minya los go a strong opposition. Onego ng'iyo ma ginya loso go be strong healthcare in this aspect. Ok onego ng'i gimoro mana yo achiel. Anoka joneno marwa ahinya joneno magwa ahinya to e counties wa giduto gintiere kod penja achiel mar onge magi apani en gina bende kora apani ne thoth counties ahinya makalo. Adwa nyisi ji mang'eny sana tho e counties osiptende. Ji mang'eny sana inyore e gik mang'eny minyalo geng'. To ma timore nikech inidhi daktari dwaro konyi yo koyudi then ka ng'ato osenyore counties go kata hospital oket accountable for those things. To depend ni ji nigi ng'eyo ni ka biro onego lande gi dakteche wane gima timore to mano nyalo miyo bedo maber kabisa. Ka koro county nigi gowi mar KEMSA madhi counties madhi bilion 200 to higa chielo osekadho to onge plan mar chulo. Yudo ka koro counties wacho ni no nyaka gichulo mana matin to ka biro matin gi flag gibiro gi lori ka kata yedhe moko madhi box adek oting lori maduong' ma ji mani yath obiro kanyo to kidhi hospital ng'iyo no kibi yudo magi midhiero mantiere hospitali mag counties. To ma nyalo mana konyore ka governors yo mar keto pesa. Thieth ok nyal bedo nono. Yedhe nyaka nyiew. Nyaka ng'i yo mar keto pesa ma dhi konyo jothieth. To omiyo wacho ka dakteche ok nyal bedo hospitende mar ng'iyo mar kowo ji kata kadhi e polo kata kadhi kure. Mano ok tich ma wan go hospital. Wan hospital mondo ji donji to wuok angima. To mano timore mana ka nitiere support. Yes. Nyathi Ochieng' ageno ni yudo duoko mar penja no kathoth ji ywak ahinya kotenore kod weche go mag onge mag yedhe Barak Ndama Wood Kadem no kanyo ka bende nyar kolwa giduto giywago onge mar yedhe. Kapok watieko daktari ne nitiere wach manugolo kotenore kod tarik 12 dwe mar 9 ono dwe manyien tie gimodwa timo ng'eni e piny kae gima moro matimore ok timre gi kwayo. Ng'eni kikwayo sasa mekwa gimoro to gato ng'iyo ka binya miga to kanya miyi tigiri unions en jotich to somo ni wadwaro mondo dakteche ondiki wadwaro mondo jothieth ondiki kwa kwayo to en mabiro makwayo nyaka gino mabiro kwa wacho ni wadwaro chako series mag protests wantere gi wadwaro gi walongo ni peaceful processions ma watero go petitions like a ministry a parliament to wachaka taka pagareyo to kwa dewe kanyo obotime continuously. Ma in fact kata kapo ni ochopo kamoro wadhi ng'anya mako jite wuok tich be obo machopo kanyo but wadhi chako escalate mos nikech mano kwa timo to ni obo bedo wach jothieth bondeki kwa timo enough protest enough ng'at manie office cha ka ng'a biro gone koko onge to ko bing'eyo ni nitie rach to sabi biro minyise ni nitie rach ka kinyise
wadhi bedo konyo. Dibed ni Kenya ka jotendwa winjo mana duol mar ng'anyo. Ok en Kenya kende, ma en gima timore e piny mangima. Kata mana king'iyo piny mar Amerika, piny mar France, pinje gi te, ng'anyo no ema japiny nigo mar nyiso ng'ato mane telo chani no, ok awinj maber, adwaro lokruok e gikagi. To wan koro wanyiso ni wadwaro mondo jondik ji. Mano nyaka watim. Wasaneno ka ng'anyo gi itimo kinde mokadho. Be ne ginyago lemo? Ne ginyago lemo. Bing'eni kapok ne union obet e Kenya ka, thothne ka nindiko jotich to ne giwuok. Nindiko dakteche, nindiko jita ne giwuok ka gidhi. To bang' ka ne union osebet, nong'eyo ni no, there is need to have accessible healthcare. Emiyo eno ka sani koro dakteche ndiko e sirkal. Emiyo ka gik moko sani ko timore. Koro ungeno ni kata chako bage kendo to gik mudwaro motimore. Nikech watime ne jopiny. Koro jopiny nyaka ng'e sasa mwadhi e ng'anyo, sasa mwadhi go, sama wawacho gik moko wadwaro gi. Nyiso ni sa next time kedhi hospital, kapo ni chulo bill mar 100, maybe koro ibiro gi bill mar 10,000. Maybe ok ibiro kata gi bill, but ka daktari obiro hospital, kantie hospital, kantie ka daktari madhi neni, daktari ma ochulo msara ne. Na winjo maber en japiny. To mane modo watim. To kapo ni wuoyo protest gi okon, nyakoro wachani hapana. Konywa uru ng'anyo, wabedu tena waonge. Mondo koro at least gigi otimre. Ng'eni kwa tieko to somo weche mag thieth en gino ma ok yot ahinya, yudo ka nyaka ichunge e moko maber. Di paro ni ma nyalo duoko piny kata rem jiwo nyithindo mondo mi chieng' moro gibed daktari ka ging'eyo kama to gineno ka gima usiko udwa mano mondo mi koro miu tich nyaka ung'any, yudo ka ng'eny gi ok ndiki, moko se graduate kata ose sidnegi oguli to pod gibed abeda dala gionge gima ginya timo, moko koro dwa dhi nyaka oko. Nyiso makwa tieko. Gima achiel en ni weche bedo daktari thothne jiwachoga ni en calling, like idwa beda beda, but ing'eni sami se bet nyaka ibed gi bills michulo, nyaka inyiew chiemo ne nyithindi, nyaka ichul ne nyithindi fee. Koro actually nena dhano mar ka ng'ata machielo. But ok apani struggles mwaketogi miyo ji bedo gi chuny mar nok idwa bet. Nimar gimwatemo loso, waloso ne joma biro bang'wa. Yudo ka struggles mag ng'anyo nochakore higa mar 1994. Mane jo dakteche ong'anyo ma orengo wuok te Kenya ka. Wasebedo gi ng'anyo higa 2011, 2016. To thothne yudo ka okelo lokruok ne jopiny. Manyiso ni ok wanyal timo kendo, wanyako nyis jopiny ni ere ber ma giyudo gi wach mar ng'anyo ni. Mane mantie. In fact, kok watime, to ni ibo tieko skul to ibiro beda maonge kata mana tich. Lakini kwa time ni ji temo do bede ji ondeki, nzeni jo mosomo ido koro ido tich, to jopiny be ido thieth. Kora mga jamano kanyen Dr. Davjiatela Jagoro maduong' e riwruok mar lakteche KMPDU kabende watemo dondo kendo wang'iyo motendore kod wechego mag thieth anyete kor gwengewa parni higni 10 nyaka ne duok wechego mag thieth e counties. Wang'iyo chal mar thieth e gwengewa nyakoro mga jwang'en geno mara network makamano mi bedo kod ng'eyo makare. Kamano kuom kete mana RAMOGI TV waduoko kod weche manyien saa 3 weche magoyimore. Nyinga Lydia, okay. Rich Masane.